Sinde nyar mak dhi kode mondo orita sinde awuor biro sinde nyar mama. Awuoro ka otigo baba tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth. Awuoro ka otigo mama tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth. Apul to wagoyo ma tong' timni cha tong' timni cha ondiek kinyuom nyamera kinyuom nyamera kinyuom nyamera. Awuoro ka otigo mama tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth tigo moromo chuth. Tito tiyo bongo tito tiyo bongo baba ne wacho ne mama ti kinyuolo nyako twiti tito tiyo bongo. Tito tiyo bongo tito tiyo bongo baba ne wacho ne mama ti kinyuolo nyako twiti tito tiyo bongo. Mama nonyuolo nyako modhi owiti aora migumba nokwanyo nyako opidho nyako romo tedo. Mama nonyuolo nyako modhi owiti aora migumba nokwanyo nyako mokidho nyako romo tedo. Chieng' moro baba dhi kono nyako e eh, tito tiyo bongo tito tiyo bongo baba ne wacho ne mama ti kinyuolo nyako twiti tito tiyo bongo. Piny nigi mage piny nigi mage nyambama piny nigi mage piny nigi mage jaber piny nigi mage piny nigi mage nyambama piny nigi mage piny nigi mage jaber piny nigi mage. Ber nyayambo ber nyayambo ber nyayambo ber nyayambo. Tito tiyo bongo tito tiyo bongo baba ne wacho ne mama ti kinyuolo nyako twiti tito tiyo bongo. Tito tiyo bongo tito tiyo bongo baba ne wacho ne mama ti kinyuolo nyako twiti ti to tiyo bongo. Erokamano Charles Odhiambo Odhiambo nyakor Odhiambo Nyotenga kuom miwa ngolo mamit machalo kamano endo. Mano mana kaka iwinjo nyakwar Omga Jwang' Mano ne Charles Odhiambo Odhiambo nyakwa Odhiambo Nyatenga mane miyowa ngolo mamit machalo kamano endo. Charles Odhiambo Odhiambo bende nyocha ne omi midila, nyocha ne omi midila e nyasi mar Mashujaa Day kaka jalno endo ma bende osekonyo ahinya tiego weche, tiego jower kaachiel bende kod tiego skunde mathoth e weche mag wer. Basa nyakwar Mojong, mana kaka iwinjo no endo, wantiere kaendi kod wendo mara iluongo ni Profesa Obonyo Digolo ma wadwa twak godo odhiambo ma kawuono ni endi, kendo ang' nwang'isi moko kuom gigo ma wang' wana wuoye. Profesa Obonyo Digolo ok en wendo nikech wasebedo kode e chenro ni endi kinde moko mokalo go endo ka watayore kode e chenro ni endi. Opuonjo e mbalariany ma Nairobi. Nyakwar Mojang, ma kaka pile makelo ni chenro mar wan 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 endi en an James Rabala, inyalo ni Kwasi Rajabu owadga chieng'. Wan kaendi kod thuond weche mwadwa wuoye kendo wadwa lero tie weche moko achiel ariyo adek ang'wen moko mwadwa lero odhiambo ma kawuono ni endi. O Profesa, wachako gi wach mokwongo. Thuon. Thuon en ng'ama nade? Kuom joluo, James, dholuo mar thuon. Thuon itiyogo e yore mang'eny, to wabiro wuoyo mana e mar dhano. To kin e dala ka in e gweng' kucha kata in e pacho, tiwinjo kiwacho ni mano thuon gweno. Mano thuon gweno. E thuon gweno en gweno ma dichuo ma en emokok e dala, ma kokok to kendo onge piny, gwen duto ling' thi. Kendo mondo okok kata gokinyi to onge kendo makok de mar ariyo e dalano. So en mana gweno ma thuon nikech en gweno ma dichuo morito gwen duto man pacho kanyo. To be samoro joluo be tiyo gi dholuo mar thuon kanyiso ni en gima ng'ongo. Kata ng'ato winjo wacho ni omera aneno aromo kama awuotho no aromo gi thuon thuol. To macha thuol maduong' man thuon thuol ma odwa kaya. Mano nyiso ni thuol mang'ongo. Mang'ongo. Kamoro en kata thuol madhako kata en thuol mathin to ni thuon thuol. Koro ji oringo aya. To kawuono to wadwa wuoyo e thuon ka wapimo wach mar oganda. Mar oganda. Kuom dhano, ng'ama thuon en ng'ama ne okaw ni jatelo. Kata sani wan kod thuondi, to gin thuondi gin jotelo. Ng'ama thuon en ng'ama jachir. En ng'ama jachir ma kochako ni kochik mo gimoro dhi timo to otimo gi wang' matek kendo otime kong'eyo notimo gimotimo no nikech oganda ne. Ok odog chien. Chir ma en go no kata kodhi e bura to owacho gimoko ok oluor. Ok ong'ama ngoro. Ngoche ok nyal luongo ni thuon. En ng'ama kochung' ni wuoyo to wacho gimodwa wacho no to ong'e ni okonyo oganda ne to owache gi chir maonge dok chien. Jatelo bende en ng'ama kuom joluo to en ng'ama ni ikawo en orito oganda, gin jok morito oganda. To en orito oganda nikech en ji omiye luor. To ji oluore ma kowinjo ni thuon ma ng'ane ka en lweny bowinj ni ng'ane ni lweny no, e ng'ama otelo e lweny no, to joma ji dhi kedo go ringo aringa. Manyiso ni thuon be nyaka bed ng'ama ratego. Ng'ama ratego. Ng'ama ratego kabisa. Mane mane ikawo go Lwanda Magere gini, Tawo Kogot, e thuondi machon nikech kane gichop kane owinj ni Tawo ni e otelo ne jolweny go to jogem ringo gore mana piny. To ka Lwanda Magere ema notelo e lweny no tiwinjo ni lang'o ringo ma idho mana wi got. Ong'ama ratego, ong'ama ong'eyo gima timo, ma kotelo ne gimoro to gino nyaka timre. To thuon bende en ng'ama oganda ne nong'eyo ni ka oore nodhi odhi oore nodhi tele gimoro. To gima oore nodhi tele kendo odhi omo no nyaka okel. Nyaka okel. Ong'ere ni odhi kelo. Ok oduog nono. Ok oduog nono. Nomiye luor ahinya. To mar nyalo wacho mogik kuom thuon, ng'ama thuon en ng'at ma chunye ok ol. Kochako notimo gimoro to otimo gino, oibano ka gino ojakinda kendo gino oniano ni motim ma nyaka gino wuog kaka odware, kata kaka piny dware. Omiyo inwang'o ka wan gi jotelo e siasa miluongo ni ng'ama thuon, kaka koro wuodwa miluongo Raila Agwambo, Raila ok ol, osebede gini nyaka nene to pod odhi mana nyime. Ng'ama thuon ok ol, kiol to koro imiyo ji nyawo. Omiyo ng'ama thuon en kosechako notimo gimoro to tijni odhiga adhiya nyaka chieng' moro gimodwaro cha oyudi maonge neno kendo en kool to olo chuny ji molo man chien maluwe. Omiyo en nyaka obed ng'ama ratego ma chunye otegno moloyo ji duto. Omiyo ji chir. Miyo kata nyako be nyalo bedo thuon, ng'ama dhako be nyalo bedo thuon. Kuom dholuo to ng'ama thuon itiyogo koka dhako to kod dichuo. Minwang'o ni koka joma chuo koni ema nitie wach mar thuon. To joma miyo gi joma nyiri gi joma dok koka gine mago onge ok bed thuon. Ok bed thuondi. Thuon en gima dichuo. Thuon en gima dichuo. Thuon gweno. Thuon gweno. Thuon, thuon Opogore gweno. gi si. Opogore gi si to opogore gi nyaburi. To opogore kata gi gweno moro amora e dala, winyo moro amora e dala kanyo. Ma en ema okok, moko ok nyal kok. Okok kaka ng'ama nade to thuon ema kok. So kikelo kendo moro kata ming'iewo mikelo e dala kanyo tineno mana lweny. Kochakre gwen gibiro gwere kama nyaka chop kama moro onego nyawadgi. Onego wadgi. Bas janeno mara mana kaka iwinjo no endo, wawuoyo kuom dholuo mar thuon. Thuon mana kaka Profesa Digolo oselero no endo, en ni itiyo kode kuom ng'ama dichuo. Dhako kata nyako ok luong ni thuon. Joluo nong'eyo ni thuon en ng'ama dichuo, nikech thuon ne en ng'atno endo maratego, thuon ne en ng'atno endo ma jakinda, thuon ne en ng'atno endo ma kochung' kawuoyo to dhano chiko itgi kendo winjo. Thuon ne en ng'atno endo manyalo nyiso ji apaya monego bed ni dhano luwo, kata oganda luwo. Osiemonu kama onego bed ni uluwo, kendo en ng'ama ne nyalo chung' makwer weche motegno, kendo en ng'ama ne nyalo nyiso ji gik monego bed ni dhano timo. Mano ema omiyo niluongo, mano ema tie dholuo mar thuon. Nikech ne gin jogo ma nigi mbi, kendo en goteku, kendo en ng'atno endo ma jachir, kendo en ng'atno ma jakinda ma chunye ok ol. Mano ema niluongo ni thuon. Emomiyo mine, mon kata nyiri nok luongo ni thuon. Koro thuondi ne gin joma chuo maroteke, kendo jogo ma kochung' to wuoyo gi chir, kendo wuoyo gi mijingo. Mano ema niluongo ni thuon. Kendo ng'ama nyalo telo ne ji e lweny. Ng'ama nyalo telo ne ji kata mana e lweny, ka ji ne dhi e lweny, kaka e kinde machon mane Gore ji gore, inyalo yudo ni samoro oganda ni gore gi oganda machielo. Koro thuon ema ne telo, en mane obedo nyime kotelo ne oganda. Ma emomiyo thuon ne bedo mana joma chuo, to ne ok gibed joma mine kata joma mon. Wang'iye dholuo moro kaendi, kapok wang'iyo mamoko. Wan gi dholuo mar ker. Ker ne en ng'ama nade? Ker en jaduong' mar ni oganda, ma oganda opuodho ni ng'ane mabiro bedo ker marwa. To ker ne imenyo kabisa joma ni oganda gi mane nwang' mana ng'ato achiel kende mane nyalo bedo ker. Koro kane osemenye monwang'e ni ng'ane mabedo ker, to tich mane omi ker mane ker tiyo mabe pod otiyo nyaka sani. Wan gi ker sani, ker miluongo ni Opiyo Otondi. Tich motondi tiyo e tij ker en tich mar rito timbewa gi chikewa. Kata chikewa gi timbewa kaka joluo. Nitie chike moko mane Luo ok tim. Nitie moko mane joluo timo, to nitie moko mane ka kitimo to wacho, mano kwer, mano ok timre. Kutimo mano to uketho piny. Koro ker ema ne nwang'o ka puonjo ji kaka chike iluwo. Ma gimoro amora mabiro, ma, ma, ma oganda onego bed ni kawe atwa. To gikawo ka gisewuoyo kod jatelo mar piny miluongo ni ker. En ng'ama ne nyiso ji kuma ji luwe, to ji luwo chike, to ji luwo timbe. Kata udwa mana yiero ng'atu kaka sani wadwa yiero jotelo, kata jatelo matelo ne Luo e yor siasa. Ta ang' wadir kuom ker, ni ker to in mineno jowa gi duto, ere ng'ama unyalo puodho? To ker ne en gi grup moro mar, ma jomotiyogo ok en kende. En gi jodonge ma bende bedo go piny to en ema jakomgi. Na Kisungu luongo ni Luo Council of Elders. To kuom dholuo to ne en aduol mar jodongo mane bedo gi, mane ker bede to ker ema koro telo negi to kanyo ema gipime weche, ma gipuod weche, ma giwacho mae kaka none Luo time, mae kaka itime kata sani. Mano nitie korka telo mare mar menyo, mar neno ni waluwo chikewa gi timbewa. Ker be ne nyalo bedo ng'ama dhako? Ker no ok bed ng'ama dhako. Ok wawinje dhako mane oluong ni ker e piny, e ngima mar joluo, ma ok wa, kata sani pod ok wabedo gi moro. To be ok apar ni en e chikewa gi timbewa. En e gima kobiro tinyalo wacho ni itemo noro ike to ok odonji. To ng'ama dhako ok osebedo, ni ok nyal luong ni ker, nikech gima miyo gino timore, e ker mar Luo ka nitie ting' ma ker nigo mar kokadolo. Joma sani waluongo ji ni jodolo nikech gin jo kanisa. En e Kristo, en kata Islam, kata dinde, ma dinde mobiro manyien gi. To kidok e dindewa machon, dini marwa machon ma joluo, ker ema ne oting'o ting' mar dolo. En mano jadolo ma kata ka weche ne tek kane joluo osebiro e Nyanza ka, tiwinjo ni ker odhi idho got Ramogi. Gidhi lemo ewi got Ramogi. Got mondo mondo ginen to piny biro dhi nade. Je, wan gi wasigu machalo nade mbele wa ka. Wan gi kech moro mabiro koso. Wan kod wasi wan ere kaka inyalo dolo piny. Manyiso ni en mane odhi owuoyo gi Nyasach Ramogi. Mondo mi Nyasach Ramogi ne ong'i kata otemie kelo ber kaluwore gi midhiero mane nitie, okele ber, ogol midhiero mondo okel ber. Samoro ka oro okwako piny, dede odonjo e piny, chamo piny kungu. Mago kuom mago gik mane samoro ker dhi kadhi timo dolo ewi got. Ker ne wuotho kod jomeny piny mane iluongo ni jobilo. Jobilo, Jonawi, jorieko. Iluongo gi dholuo ni jorieko. Jorieko gi ne konyo ker e menyo piny. Kata koth giri kane oro dwa biro to ne imenye gi chon to ker ema ne wuon teko mag mawacho gigi. Koro e dolo kane ker nigi teko ma ok ne wanyal wacho ni ng'ama dhako nyalo tiyo kaka ipenja ni be ng'ama dhako nyalo bedo ker. Ting' mane ni kanyo ne ting' mana ma joma chuo. To ng'enyne ne en ting' maluwore kod gocho ne ng'eny. Ji ne mako piny gi lweny. To kata kosemake to joma wasigu madwa riembo be ng'eny. Koro ne nyaka bedie mana ng'at ma ji winjo wachne, manyiso ji chike kod kaka itimo. Lweny be ok ji odhi adhiya ma ok ji odhi kuom janawi moro ma janawi okoro kaka jolweny biro dhi gore. To mago duto ne itimo mana gi jodongo. Koro to ker bende nyalo bedo jasiasa? Siasa to ma sani igoyo ma sani to ne onge e piny Luo. To sani koro siasa oriwore gi chike to pod ok gidonj kaachiel nikech ker en ng'at monego menyo ritowa e chikewa gi timbewa. Kaka oganda Luo. Kaka oganda, kaka onego wadagi, en mopuonjo ji. Omiyo kaka kendo donjo e siasa, to obiro bedo gi joma moko pinge to bende opingorego to koro tekone cha dhi rumo. Dhi rumo. Ji mang'on koro ji ochaye. En ng'ama nonego bed ni nyiso ji niya, wachim imbo to ji chimo imbo. Wachim nyandwat to ji chimo nyandwat. Wachim ugwe to ji chimo ugwe. Ma onge gimoro ni ng'ato pingore kode ni kia nang'o nang'o ageni go. Ok inyal pinge nikech oluwo chike gi timbewa. Ok owuo awuoya. To bende en kod joma iluongo ni Council of Elders ka, jodongo ema mobedo go e duol ka. Jodongo ka be biro kweri ni ka ker osewuoyo to koro ot dhi kwath, onge kendo ng'ama wuoyo. Sani endi nitiere luong ma samoro iluongo godo jatend piny. Kaka kor kuom ranyisi wan gi jatend piny Kenya William Ruto. Bende onego luonge ni ker kaluwore gi chik mar oganda onagi. Kuom chik Luo to ok wanyal kawo jatelo mar piny Amerika kata piny mar jo Congo kata piny mar jo Kenya. Ni koro wakawo ker mar Kenya to waluongo wan jatelo mar Kenya to waluongo ni ker. Jatelo mar Kenya en president. Gi Kiswahili en rais. Mago dhok mok nyal loko ni bedo ker. Ker en aena jatend Luo. Wapime kata gi Uganda. Ok inyal kawo kabaka ma Uganda tiwacho ni koro en ni kabaka inyalo luongo ker mar piny moro ni kabaka. Kabaka en jatend Uganda kende. Omiyo ker marwa en mana mar Luo. Mana kaka iwinjo no nyakwar Mgajwang' ka inyisa ka ni saa marwa orumo nyakwar Mgajwang'. Bas mana kaka iwinjo no endo ni ker en mana ng'at achiel kende kendo en ng'atno endo mane ng'iyo chike mag Luo kendo ok onyal bedo ng'ama dhako, nyaka obed mana dichuo kendo en ema notelo ne oganda kata ka nitiere midhiero moro mokwako oganda to en ema ne otele. Tiwinjo mana kiwacho ni jatend piny kuom ranyisi jatend piny Kenya William Ruto ok nyal luonge ni ker gi dholuo, en iluonge mana jatend piny Kenya. Basa jakwar Mgajwang' gimoro amora man gi chakruok mare bedo kod giko mare. Nyaka ne wakelo ni kaendi chenro mar 111 mane kelonu chenro ni kaka pile en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng'. Ne wantiere kaendi kod wendona Profesa Obonyo Digolo mar mbalariany ma Nairobi. Watudre kendo e juma manyien mabuchako wabedo kod chenro machal kod maendi. jokanyada naweri kama bede. In maweri wuod jokanyada naweri kama bede. Wambogo bwana wuod Owino wawero naweri kama bede. Iyo motwendi wuod min bobo iyo moguta kuma bor. Nambogo njajni meja mano ng'ama ng'ongo aweri wuod Owino. In maweri wuod Yakobita jogeche ng'iya kanyang'au. Onego narombo kuma bor yawa pien wagurogo musumwal. Wambogo bwana wuod Aluoch Oginga aweri kama bede. In maweri ni sechoromo naweri kama bede. In maweri ni sechoromo naweri kama bede. Jatelo nego nwa dhiang' marang'ongo pien wagurogo musumwal. Jatelo nego nwa dhiang' marang'ongo pien wagurogo musumwal. Jatelo nego nwa dhiang' marang'ongo pien waguro. Japuonj wang'ula yo. Wayang'ula jatelo to nakoso ang'o? Japuonj wayang'ula yo. Telo golo node wayang'ula jatelo to nakoso ang'o? Telo golo node tiya wer mawerola. Japuonj wayang'ula yo. Wayang'ula jatelo to nakoso ang'o? Telo golo node tiya wer mawerola. Wayang'ula wayang'ula jatelo to nakoso ang'o? Japuonj wayang'ula yo. We awer nonagi to nakoso ang'o? E wan wan wan. Wayang'ula jatelo to napuonji nade? E wan wan wan. Wayang'ula jatelo yie waparnegi. Ei Ramogi. Wayang'ula jatelo to nwakoso ang'o? E chike mag luo.